sigana mokelo kanyo koro tambaga kendo ayudo ka ni jopuonje koro sechako yudo thieth e bwo okumba mar thieth mano mar SHA bang' darogi ka giwuok e okumba mar ji giwegi. Okang' ma kamano koro nyiso ni winjruok e kind TSC kod Minet koro ochopo e giko mare, nimar nyaka sani koro chenro mag thieth mano ma jopuonj makamani dhi chul gi okumba mar SHA kende. Tend osiptal mano ma Kenyatta oyango ni moko kuom jopuonj osechako yudo thieth e bwo SHA ka en odiochieng' mokwongo mano ma ichako tim kata kikete tim chenro mar dar makamano. Kambi okumba mar thieth Minet osebedo kachiw thieth ne jopuonje mane TSC. Chenro no norumo ma bang'e jopuonj odar kitero e okumba mar SHA okinyi ma kawuono. Alufe mag jopuonje koro biro bet e bwo SHA ka gigeto ni thieth mane giyudo biro bet maber moloyo e bwo okumba mar SHA. E osiptal ma Kenyatta National e boma ma Nairobi, jopuonje osechako yudo thieth e bwo okumba no mar SHA. We want to confirm that 42 teachers transited into the new scheme. And as at this morning, we also received 15 teachers who came to seek for treatment at Kenyatta National Hospital. And we have served them under the new scheme under SHA. E osiptal ma Malindi bende, jopuonje mane ochopo kanyo mar yudo thieth bende ne okonyore. We are hopeful that this insurance cover is going to solve several problems where teachers have been struggling in hospitals. A teacher is supposed to be admitted, but the insurer is saying treat as an outpatient. Matibabu yamekuwa mazuri, hakuna limit kama nilivyoelezewa na nilipotibiwa pia nikapewa hiyo slip, hiyo invoice. Matibabu yote watoto wangu wote wawili imekuwa 5,650. Tukilinganisha na ile matibabu ya ile cover ya kitambo ilikuwa huwezi fikisha 2,000 kwa siku kwa mtoto mmoja. E bwo okumba mar SHA, jopuonje kod familia mag-gi igeno ni biro yudo thieth makare kaluwore kod weche mag TSC kod migawo mar thieth. E seche mabende tend SHA osingo loso ng'ikni mora ne jopuonje kod jo Kenya duto. We have put surveillance teams across the country to monitor the transition and real time how teachers are transitioning into this medical scheme. Teachers have accessed outpatient services across the country. No teacher will miss out and on any treatment. Bang' keto ayanga chenro no, pek tich koro ni kuom SHA eneno ni okumba no biro tiyo seche duto 24 pile ka pile e keto ber ngima jopuonje kod jo Kenya nyime. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.